Kaunti ma Siaya en ni piny owacho e kaunti ma Siaya kokadho kuom migawo mare ma weche mag thieth okwedo malich mokalo lipot mayango ni kaunti no nitiere kod kwan maduong' mag nyithindo ma wito ngimagi kinde ma inyuologi. Kaka luwore kod director ma weche mag thieth e kaunti no Kennedy Orwenjo okwedo weche bende ne ogo chapa achiel kuom oboke mapach ma bende osebed kisomo mano Global Health Newspaper ma bende okero keto Siaya kaka kaunti no mathoe makamagi thoro bedoe kendo nitiere kod kwan mamalo kaka notwak kod jofwambo to kane gisebedo kod romo. Ne okwedo malich mokalo kode ma bende ne olero ni kuom nyuol 1,100 nyithindo 337 gin mago ma bende ok bed kod thuolo mar neno ngimagi. There was an article in the Global Health newspaper about maternal mortality rate, and the article was talking about somebody being more likely to die in Siaya when they deliver as opposed to other counties. And I think Siaya was listed as one of the highest county with the facility maternal mortality rate of over 337, which was not a true figure. Bende ne okwedo weche motenore kod tho mag mine ma konyore e kinde ma ginyuolo nyithindo kolero ni mano bende ne ok onyisi e lipodno e yo makare. A facility like Mbaga Health Center that did a delivery of 23 in that particular month, and they recorded 78 maternal mortalities. Our real maternal mortality ratio is 67. It's below even 100, below the national target of 100. So I think that is something that I must correct at this particular earliest opportunity, so that then that particular data can be looked at, and urge our researchers that before we are able to share such data, it's good to be able to validate what they get and pick from different sources of data. Kalure kod coordinator motenore kod weche mag nyodo e kaunti ma Siaya Pamela Josephine ne oyango ni kaunti no nitiere kod ranyisi makare kendo sigo kenge weche mag tieko timbe machal kama e bwo chenro ma ong'ere kaka We Lead program ma bende oseweyo ka gitiyo machiegni kod mine mapek to kod jogmo meeting marango gi kinde mag pek mano ma oseweyo ka weche mag nyodo e kaunti ma Siaya timo makare.